Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche maga. Siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Yo Kisumu, I am Elisha, is the CEO and founder of East Africa International Fashion Week. We are excited to bring together the best of East African creativity this year to Kisumu Dala. Kisumu, the runway is calling. Join us on Saturday, 15th of August 2026 as from 4:30 p.m. to 9 p.m. at the Acacia Premier Hotel in Kisumu. This is more than a fashion event. It's a movement. Our models proudly embraced environmental stewardship through a tree planting initiative, proving that true beauty leaves a lasting legacy. One runway, one unforgettable experience. East Africa International Fashion Week. Be present, be inspired, be part of our story. We'll see you on the runway. Welcome. Ma en duond onagi. Mana kamano nyokoramga juan kamora mara mitire katul makende marwa kitchen roma dundo nagi mokone kate chakre chinguk teach nyaka ching teach abito koramga juan kaudi ching makawuno en ching sabato mabende yaduan wacho kachani happy sabat nyokoramga juan achuni happy day and gik mabende puro yaduan ostago kachanyasi gimar kitchen nyokoramga juan kakawuno bende makatul makende magone giro kamano madunga inya kapodwa chiwo negi kacha hawe maber mar nyasi mar kiche kata nyasi
mar Makambi. Gie sani Kronga Jwang wan kade kachel kod moluor Jari Momogi mtumishi maen kacha jalaro komno mar Ugenya Kronga Jwang ganare kod abiriyo kachel kod kwethno mar Linda Mwananchi Kronga Jwang do kod mbako nyiso ni to chalo nade mabende koro kayo matarika paga uchiel do mara boro iganenya Kronga Jwang wan kade kachel kod rally mabende de timore kacha Homa Bay County wasewinjo ka weche so choro kacha chela ria dek en budhi nyiso ni to en krok mane Kronga Jwang mabende gikete be odhi bedo mar kwe be lwe ni tire to en geno mane mabende koro gidhi kelo kacha na jadak ma Homa Bay me kete mane Chuny Nagi TV adundo jaluo we Facebook pages magwa Chuny Nagi TV TikTok Chuny Nagi TV will ma subscribe e YouTube channel mara ma Chuny Nagi TV kama tai channel and Steve James aka Nyakwar Nyaronye One wachako Chuny neno machalo koda kamandi Mheshimiwa Jari Momogi mtumishi bunge na chiel kende Ugenya 2027 iliyo nade rio mabere Steve awok Ugenya aringo monda chop kaisa amor ni achopo isa ukongo wawech managi kukario na bachiele ni agoni dono nagi TV erokamano kuome luonga kai mondo wapor wach marario ni litkukuyo mancho timre apaya ma ahero Kisumu kuome nyithind school mag Tech University of Mombasa mancho lalo ngimagi kagibiro iko the beast en gima lit ahinya awacho tum keche tum kanyo achiegni kodgi nikeche adongo Mombasa to kanye mana adonge be so tum en kama chiegni sana kod weche mahero sana wach somo kod nyithindo mancho lalo ngimagi mohinyore wakwayo mondo ginwang thieth maber mondo duogi suptal. Erokamano wambo goro kamano madunga nyamari do thuolo machalo chopi kendo go mbaka thuolo wach maro madongo mbaka en siasa mar Linda Mwananchi mane topic kapo kwa dhiye kanyo to wan gi ngiro mochaka godo chenro ni ngiro mabende jugo kelo dhiombo masani jodongo no bede tie yien tie ng'ow ne gigolo ngero kane gitiyo godo ne oganda luo ne giwacho ni kiki ya nyang kapodi ne pi kiki ya nyang kapodi ne pi nyang to kiki temo yanyo kini pi nikeche mokwongo nyang kwang pio moloi kaka dhano nambariyo karango ngero no taneno kama jowa mani Linda Tumbo sebedo kayanyo nyang to gini pi kwayo na eni beging'e ni nyang komaki apana buodha nyaka girang sana nikeche nyangi to ng'eny magi yanyogo to kumwadhiye ni aneno kama ibro maki to ok gibuodho kaka gimedo yanyo ano mane kaka anene kaka nyalo wach ngero no eni joma ng'eny sana Linda Tumbo yenye to podi gini pi kamano mokune muyen wanwayanyo ng'awa wanyo Steve kata kawuono kirango one of the MCAs mawoku Kabwai owacho ni ng'ato kik bi i town Homa Bay chak wacho ni wao ni Sifuna to ng'ano ni kocha obwogowa otemowa oyanyowa actually owacho ni Babu kod Sifuna motego sana makik nyon Homa Bay. That is an MCA amia MCA emawacho kamano koro joma miyenyo udhi lor gi ndege no wabiro gi mtokni ndege manadi wabiro gi mtokni ndege kata ndege no kik pie pa wabiro gi mtokni ndege wagol pesa kanye wanonge pesa ma ndege wabiro wana gi mtoka gijo piny maluwa nitie jotelo moko mwacho ni omiu thuolo mar donjo Homa Bay en tarik 16 mar 8 biuru gi kwe kikubigi yenyo nudwa yanyo jotelo kaachiel kod jogo mabende koro siro Ker William Ruto ok dhi neno maber. Steve nochako Linda Mwananchi Busia
bang' Busia to wadhi Kitengela. Waseyanyo ng'awa. Rangik mowacho ga tete kwa dhi linda mwananchi rallies. Onga mwaseyanyo. Giwatemo wacho en ni waketo sirikal tesre. Okwayany. Gima giyenyo. Wano kwa yenyo. Gima giyenyo. Jarim giyanyo unade nikech samoro jo ere kaka giyanyo. Dung'eyo gisekata wacho ni pachi lido ti. Kusema napo kiwinjo. Pachi lido fuwo. Mana po kiwinjo no fuwo. Po kiwinjo. Wanonge experience. Po kiwinjo. Waluwo jo matindo. Po kiwinjo. Miwa pesa. Wago chonge piny ng'ato. Miwa pesa. Po kiwinjo. Miyanyowa. Waseyanyo ng'awa. A lot of respect. Tulinda tumbo. Wanonge kod giwach. Kisumo kae nobwogo marom nadi. Kikwanyon. Wekata wacho Kisumo. Opondo Kaluma ncho wacho ni kiwacho ni one term Homa Bay is a crime. Who is Opondo Kaluma anyway? En ng'awa. To threaten us. En mbunge. Manga. Homa Bay town. Okay, ma Kenya. Okay? So, Jarim ene morito Homa Bay to ko wacho ni okodhi unyalo dhi adier. Ene mbunge ma Homa Bay. Rangnae wacho ni kikonyon. Rangnae katiba kami wacho ni MP has the powers ma wacho ni ng'ato kikonyon constituency mare. Mano kanye? Can give power to control his people. Control ng'awa? Joge ma koro aluore. Controlling means what? Controlling means what? Konyiso left, konyiso gini right or right. No, controlling akia control. An gima ng'eyo ni the a member of parliament has got only 3 functions. Represent, oversight and legislate. Controlling is not part of it. Omiyo want to Homa Bay. Homa Bay wabiro. Kendo gumayino. Tungo wagibro timo. Agenda mane matero. To have a talk with the people. Wadwa wuok jopiny. Wadwa poro wach jopiny. Wadwa poro wach jopiny. Mane gima timo. Wakonsult jopiny. Wane gima timo. Wapenjo gima timre gima dhi marach. To gima gidwa ni 2027 kwa kao telo on 10th of August 2027. What are the first things we do not temnigi? Mano kende mwadwar. Temo penjo jopiny. We are consulting with the people. It's a meet the people rally. Kende. Onge mwayanyo. Onge mwabwogo. Wabiro jopiny to luowa. Wano kwa biya gu yellow buses kakuni anda ngamo kwa biro kaka. Isene ngato ilinda mwananchi koro kwa kondo. Ugudu. Mwende kilinda mwananchi. Ujapiny. None. Is aspirants kende kaka and. Bajo pinto luowa. So wakwayo jo Homa Bay. Wakwayo jende ni kikitiko du marach. Jomasani wacho ni broad based. Gitu kaka Kaluma, GMCA Makabwai, and the rest. Kodwanga. Sani gini mesa gichiemo. And table manners wacho ni kini mesa. Sani chiemo koni kiwatu mang'eny. Sani gini mesa. Wane mwarito kaka linda mwananchi. Kikiti kodunu ugowa kite. Dika ukiti chako go ingo wadhano enthuol. Ukwan thuonde wadhano. Wabende wanigithiwa. Wanigimegewa. Wanigichiwa. Wanigimegewa. Mong'eyo ni kawok Nairobi kata wok Ugenya kadhi Homa Bay. To gi expect ni kaduogo ka angima kendo gimohinya. Pato kono go beni kadhi rally kaduogo to ogoya kidi, owang' mtoka, ogojoga. It's not right. Gisani malingling wachore ni nitiere mobilization mosechako timo kendo uchako sero nyithi University ma Homa Bay. Ndio mechope rally march. Okwa mobilize ng'ato. Gimwatimo eni wawacho ni G, ok University of Students kende, wawacho ni G, imbui, ni biuru, kata kirango an, picha nitie sani kod party leader, James Boba Glorengo, nuwa biuru Homa Bay, mondo apor wach. Mano kende. Biuru mondo apor wach. Apenji, Steve. Jomina no mang'eny mabiyo na mwani chika, kichako mobila, hidwa biyu ki pesa diwa, pesa wankanye, na mami wa pesa no. Mami wa pesa no. By the rang, aspirants 1,
Yen wagolo ga pesa. Mastage. Code security. That's what we do. We do it. Through a source with our treasurer. Wagolo ga pesa. Wawok Ugenya, wawok Nairobi, wawok Mombasa, wate, wabiro, convoy maduong to jopiny luo. That's basically what we do. That's basically what we do. Wano kwa miji pesa. We don't transport people. Kwa miji gache ni biuru ibura. No, we don't do it. Nyoro ni Busia. Kawono an Sabatia, Kakamega, and part of it. Anene ngamoro ako t-shirt. Malinda Mwananchi among those people. Nga. Kata mano gudu nga. No one. Kati inene kata yellow bus. Moti emoji. Kati Linda Mwananchi. Wonge pesa, no? Wan abe non pesa. No podo wachu ngaji mondo miwa pesa. You've seen our presidential candidate, Sifuna. Kimyone kasinga par. Oketi gicha. Dwa kwa pesa keno miji pesa. What type of reasoning is that? Makapenji nito yes mabende koro we siasa Linda Mwananchi achutho to rali mabende koro dhi timoro mabainu sewinjo ka jotelo masamoro kuma bese takwa chela ria dei ikruok maru ne arita kwe mar jotelo kachal kod joma bende koro dhi rally chalo nade. Erokamano Steve. Arita kwe onego rang kendo onego rit go polis. Wik mokalo jowa man Homa Bay no the OCS ma Homa Bay to notify him officially ni wabro biro kanyo tarik 16. Genowa kendo kwayowa ni kwa biro tarik 16 arita kwe moket gi polis. Wageno iborito jowa mogo Homa Bay kokwa hinyore. Mane okang' mwakao. Police, because their work is to maintain law and order. Koro say work police tarka parga ocholo wan kanyo. Morita kwe, owach gimodo wacho, waporo wach gijoa, then wawogo Homa Bay. Bang'e to wadhi kindi county moro. Bang' manono hiyo ni achiel kuom Linda Mwananchi representative ma Homa Bay bende noyudo nomonje kata noyudo noroch ratiche yo achiel ariyo adek. Kamano nogoye kod kwethe miwacho ni nyaka bedi nenu the ODM faction ni nogoye mohinye. Case no was reported in Homa Bay police station. To geno ni okwach kich dhi kawo ndamo mager ni joma notimo gima kamano kendo gitegi ibiro magi ibiro tergi od ang'ech. Magi gino mabende koro timore gi sani Jeremy Omogi. Oganda moko neno ka gima ok kwa wecha moko oganda moko neno ka gima joluo gore kende. Riwruok ma joluo kata riwruok mondo onago bed kamoro achiel wuoth kamoro achiel chal ka gima ok bed kandi. Un kaka jotelo mambele ugoru kendo. Akia joma gore Steve. Joma gore akia. Wacho ka Linda Mwananchi chake wacho ka Linda Tumbo. Same wacho Linda Tumbo ing'eni seche chako goyoka. Ang'o mo miyo bende nitiere kata mbele ka kunen. Jotelo ma wachni Linda Mwananchi ka achiel koda jo ODM budhi bedo gimoro achiel. Bare minimum Steve. Eni onge kaka wanyalo riure kod the ODM faction kagi support the known serial thief William Ruto. No way. No way. It's as simple as that. Kapod give the support gimagi luongo ni 2 term no. We cannot in any way be one. We can't. Eriko tino nchotho nchogo mudaiga polisi remoto in this government. In this government. This one. Pesa mikwalo. Steve, wik mokalo nentie askache 17,000 manoteri State House
to kila askari no kanyo single alfa par go kwano no pesa niwo kanyo. How do you support such a government? Before that, Noromo got artisan 6,250. Each of them no kanyo single alfa par. Where does this money come from? How do you support such a government? No handouts. Albert Ojwang Kanye. How do you support such a government? Anyone, ngata, Mauro 2 term. Whether you are sick or there's something wrong with you. For one, kaka linda mwananchi, in no way, bare minimum, mwanyalo support or wanyalo re-record linda tumbo, kagi support the current government to give it a 2 term. Never. We can't. Askari ko the State House mabende samoro chulgi mabeto meselengan for paro ko mi empowerment. Beni wacho maber, kak chulgi maber. The best thing to come up with the police and mo chulgi maber. Ok mi single for part of the way out. Come with the policy mono jogo chul maber. That's what I've just said. Come up with a policy. For God's sake, you are the president. Why handout? Big policy, bare minimum, askacho nego chul pesa makama. O chuk daron ti nego chul pesa makama. Ok migi single for par. That's the way government, that's the way sirkande modongre tiyo. Ok handout. A policy environment magik moko dongre. Artisans. The government sirikal mora mora aim to create an environment mora ngata thrive. Artisan York need the environment is not conducive to work. As the head of state and a policy maker, why can't you come with the policy to watch on or create that environment mundo artisans geolog pesa or chukdar mundo ket minimum this the amount of money that ought to be paid ok migi single for part of gidigo yudi. Sani kineno the Woody kata mano ganda temo mondo migiri group mondo miyo ginene to community mar ginyalo bedo gango kata mana kwa the serikal ne wan kaka community kata kaka oganda ang'o mabende wan godo kanyo to kwaneno koni wan ka oganda luo samoro mabende okaginere wuok mabende gisebedo godo kuom a very long time. Ne wan gi jal mabende koro ne dwaro tend piny ka nowacho ni wan kaka joluo chutho to jotelo mamalo ka okohero ni gimbe gidongo kata gi miyo nyithindo bende koro bire telo gi mondo gibede lemono maduong'. Un kaka linda mwananchi ng'ano mabende samoro ugero kacha mondo bede gi telo kata koro ka ji dhi e yiero mar gana 2017. Linda mwananchi wan korango ganda. Okorango ganda. Okorango ni dhod ni biro. Warango ni kura ginadiwa. Twa play tribal card jo ginadiwa mano gima kwa team. Kama no egima dhano paro nyalo timbre to no, then we are not linda mwananchi. Mano adwacho no gima timo ni tunalinda ukabila. Hatulindi ukabila. Tunalinda mwananchi. Emomi wase wotoka mora so far kwa dhiwa base the 18th county mwadhi kwa poro wach jopiny rowano kwa rang dhoudi kod timo tribal numbers mono gima kwa team. That's why linda mwananchi kirango maber almost all the aspirants are very youthful and young. The old inge kama gintiere. Etelo mar Kirkandi wudu mane mabende samoro wuok dhi laro kom mar linda mwananchi. Presidential candidate maru bende nitire wudu mabende koro wuok kanyo. Kendo ya nuo. We're not playing that tribal card. Wano kodwa ranga kaji aluo. Okodwa ranga kaji aluo. Kinono kudwa mamaru. Okuno kodwa mamarwa. Wadwa ma Kenya. There's a difference, Steve. Kiwachon mamarwa. Tojo kato. Nisisi na wale. Tunalinda mwananchi. Tulindi ukabila. Iwacho ni charity begins at home. Kapo kilinda wananchi tonya kilindi kari. Not in the leadership of a country. Not in the leadership of a country. Mane siasa mwase to go for a long time.
ni wan kaka to joka to mani makelo that division. Emomiyo the legacy politicians thrive. Giwacho ni wan kaka kama Tusa, the Westerners, number Steve Sani kawacho kaka an nyathina, maybe she may not even speak Luo. She's a Kenyan. And anytime she say, Daddy, yule ni kabila gani? Ni Mkenya. Ukabila ni upumbavu, ni ujinga. Wahugurukanyo. Ni mwananchi ndio afaa alinde, si ukabila. Ukabila ni upumbavu. Naneno gimoro mado monde duoka kandie. Gino mabende samoro doka lungo ni jatwara samoro koro ger gi sirikal William Samoei Ruto. Giwacho ni nikech nitire kaka negi ya ko sirikal yo mabende noka gichulo osuru kembe gi moka chila gade. Koro sani ker masani nyono tiende gi to mane magina let. Kendo biro Nyanza kandi ko chamo yao wang Nyanza kukelo na gi achila riade kendo timo dongruok mana kaka oganda ma ODM bende wacho. Dongruok ma ker William Ruto samoro chwala gwenge ma Nyanza. Oken gima ber, kosen gima chalonado, kosen ana gima wacho dok timre. Erokamano Steve. En gima lit. Ni ka pesi mar osur oloso ndara. Ma is your right. Kama nene kaka favor. Is not a favor for services to come down to the people. It's not still a favor. It's a right. Omyo en ayany kanga towacho nani William Ruto okelo maendeleo, okokelo pesa emotiyo, eno okokelo na maendeleo. Is my right. Is not a favor. Nekelgi echo. Osekelgi. Osekelgi. Gintie. Watch mon da kelgi chon. That is part of the division Mikelo. But the truth majo piny maneno asani eni kopoyo jatelo oloso ni school. Kiki wach ni jatelo ber oloso na school. Iwacho amor ni pesa utiyo neno school. Ok jatelo oloso school. Pesi emotiyo school no loss. Those are two different things. We keto jotelo as if they are some goddesses and gods. They are using our money. It's not a favor. We are not requesting it. We are demanding. Nikechi ngada osur. Tosunu nyakatin. Jo ping. There's a difference kiwacho ni jatelo loso. Kod pesa oloso. Ijari mumogi ka penji mana kamandie. Kaka samoro linda mwananchi. Ana penjo mana ya uto magonagi. Kata oganda magonagi. Okay. Lema mabende samoro ni diyo kacha po polisi serikali no. Sikuwa na serikali mara kata serikali ma broad-based. Kono kabinde kiro temo chiwo kacha lema. Pero mana madongo mag serikali. Kendinde yu luo ni serikali kendinde kusei. Lema madongo makondo serikali. Kata maga omenda uche magteko mag sitima, magpidwan kacha na katungero na kono kacha. En gima ber kakiro timo kamano kosa ni marach. Nikech kineno giri ndugu mumako lemo madongo serikali. Gima kono. Erokamano. Mokwongo. Jo katini jo Kenya. Okagitin no ganda luo. Number 1. Number 2. The fact ni wan gatoni general. Does it mean kawono kingi case tiblo lo case no? Does it mean so? Okay. Okay. Sani wangu my good friend Samatandi. Mochungu ni pesa ibunge. Steve, does it mean sani ni pesa wangeni sana ifuko ni gani? Joko nwango lemo maggi mondo tin jo Kenya. Steve sani woku Kenya. Gwenya won miare, let me quote it. For the last 2 months, wasebedo kanyo kwa onge transformer. 2 months, going now to 3 months. Nani waziri wa kawi?
Nani waziri wa kawi? 3 months without a transformer. 3 months maonge match. Miare. Nongoni serikali. Kufa kwa ni serikali. Kwa ni serikali. Kwa ni serikali. Opion wanda ikina na to watching Steve. Eni ginamba ase gochone ase uleka message. 3 months. Nongoni serikali. 3 months. Jowaonge stima miare. Nongoni serikali. Kuro joka odhitin jo Kenya. Okodhitino nagi. And some of them are failures, including Opiyo Wandayi. A failure to the core. Just yesterday, we had a problem in Kisumu, Busia, Kakamega and all that. Kose? What happened? Has there been a settlement? What happened? Sani awok miare, awok ugenya. Okuguna na Kisumu ndara chal puodho. Are we not in government? Are we not in government? Entu tamanadi mwero. Kama tatukae gweg mtokni nyamburko kae yuak. Amount of money magiti yogo iloso mtokni magi. Serikali manadi mwero nwa. Dhano uchiem, dhano kwal kagi kwalono. Gikwalo. Let them continue stealing from the public. Giwero nono ni 2 term. We the linda mwananchi. Wanapodobro keto serikali tesire tobro wacho ni kama gikose. Ero kamanada ni make managi kanyo da gi matin mar breakang madu ne from the drone banko smodo pikacha atwade gombaka to lake mare mar bedo kacha karaka okomno mar obunge mar ogeni from the drone 2027 odi nyisoni to lake man godon from the drone kabende gisedo kacha party magidala godo komno kete mare chuna gi TV wadu go bang samachu Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Yokisumu, Amoso. I am Elisha, is the CEO and founder of East Africa International Fashion Week. We are excited to bring together the best of East African creativity this year to Kisumu Dala. Kisumu, the runway is calling. Join us on Saturday, 15th of August 2026 as from 4:30 p.m. to 9 p.m. at the Acacia Premier Hotel in Kisumu. This is more than a fashion event. It's a movement. Our models proudly embraced environmental stewardship through a tree planting initiative, proving that true beauty leaves a lasting legacy. One runway, one unforgettable experience. East Africa International Fashion Week. Be present, be inspired, be part of our story. We'll see you on the runway. Welcome. Ma en duond onagi.
Mana kamano nyakrom ga juanga kathol makende mar waketel numara rio mar duond onagi kapwa podwan kande kachel koda amuluor mtumishi dari momogi man kacha achiel kum Linda Mwananchi kendo jachung e od burano mar Ugenya ikagana kod proko dawer krom ga juang wachino kod waketel numara rio dhi kao kacha pachi kaito wadhi mbele kachel gi chenro wan kandi kachel koda iluongo ni Charles Luanga wachoni mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kanyarere Baseline. Well, I'm back on air with my wife Jacqueline Kwamboka. Wan bende kagi kerubo bende wachino kete chenro wan gi Sylvia Mora, Lavi Kwamboka, Waldo Nyaore Rafael Ojwang, kaito wan gi Agnes Zilani. Wachoni, as Kenyans, we all have the freedom to visit and move freely across the country. No county or region should be portrayed as belonging to one political side or community. Koro, if Linda Mwananchi wants to tour any part of Kenya, let them tour. We should be promoting unity and freedom of movement, not creating imaginary boundaries between Kenya. Malongoni Agnes Zilani, Walbene Kajet kod Pamela Chieng, Brian Oduor bende wachono kete chenu koram gajwang, mage comment bende wanagodo kacha. Ndio kaka oloso kacha. Wacho gima kare, Agnes wacho gima kare. Ni kata katiba wacho ni there's a right to movement everywhere that you want to go, so long as you keep the law and you maintain law and order. Koro wan kaka Linda Mwananchi mana kako wacho no, wan gi ratichwa kendo wan gi ratiro mar dhi kamora mora, mako wachno ni okone gi dhi ka gik ma ogindo tipo gitimo ka gibuogo ji wach Homa Bay no. It's not only careless, but he's foolish of himself. Odungi randan mano ker mar Luo nowacho ni jok ma ochayo ka William Ruto kendo ok lo Gladys na Wangagi Oburu Odinga idhi kuongi. Steve ng'e ni nitie ojende manofuo manodongo bobedo moti. Awegi kanyo. Iyanyo ker. Ok ayanyo, awacho ni nitie ojende manofuo modongo bobedo moti. Bihendo Odunga en ker mar Luo. Iwuogi ker. Ema wacho ni ya, nitie ojende manofuo modongo moti kapod gifuo. Awegi kanyo. Tiende ne wacho ne nitie jodongo mabe mofuo. Not only odhi kuongo. Not all the old men and women are wise. Nitie kata mofuo ye kanyo. Maybe ker mar Luo is one of them, maybe. Ker mar Luo nga mutambua kaka ker mar Luo. Awacho ni Steve niya ojende nitie manofuo moti kapod ofuo. Maybe ker mar Luo, maybe he's among them and is one of them. So is whatever is. Maun kaka Linda Mwananchi kata in kaka Jari Momogi bendine no ka Odungi randa represent kaka ker mar Luo yono makar. Odungi randa represent ODM faction. Oko represent Luo. Or represent ODM faction. Yeah. It doesn't represent the Luos. Luo mane. Idwa kuongo jomoko nikech obalo. Iluongo no balo. Apenji kawono kwa okonego apar. Wati okonego apar gimoro karachiel. Paro nyaka bed mopogore. Koro kono kwa paro mopogore tiluongo nono balo. Tocho ni biro kuongwa kosiemwa kod lwete matin makora cham. Odhi kuong jomoko. Wan kiko buogwa. Iluore. Ngamo luor. Awacho ni maber nitie ojende manofuo odongo moti kofuo. Luo ka oneno ka ker mane ma samoro bende winjo yuak kata jaduong' mane ma bende onogoro. Onge ker mane mantie. Wan kane Raila otho nowewa lwete ji morengo. Mane wanowewae. Onge moro. Kane Raila otho ji manowewa kodo. Moko go impersonators. Nyandiko ngade. Wakiaye ngawa. Who is he? Who represent ngawa? Who does he talk to? Awacho ni maber Steve kane Raila otho nowewa ji morengo. To dongo kara mano crown Babu Owino Nairobi kana gin malo. Mano no crown Babu Owino. Awacho ni ngama nowewa lwetwa nen James Dob
Agree. Orengo, Odi Nyamayanga. Ibe i Nairobi. Kamano. Jodongo ka Kiagi. Akiagi. Anang'e mana Jim Orengo. Babu Owino nosir gi jok mekia. Awacho ni maber. Ni joma nosiro babu ntie. Okay, ne wana ka isidho. Ino ka sani bende joluo wuok oko ni kidhi laro ko. To nyaka imany jodongo moko mondo sidhi. You as Jerry Momugi ma en wuod luo. Do you recognize jodongo kaka part mar luo castle? Kose inyalo wacho nang'? Jodongo mage ma recognize. Mano sidho Babu Owino. Jodongo mane osidho Babu Owino. Gi jodongo mane osidho Babu Owino. An pok aluongi mondo gisidha. Tawacho ni maber ni Samwa Wueni ker mantie manowewa kodo en Jim Orengo. To Jim Orengo emesego ka 1 hour. Nisi ok dhi maber nyaka kami wuoke portals rach. Apenji. Ugunja Kisumu no national road kan. Is it a county road? It's a national road. The national road ought to make it. That's not the county. It's not the work of the county. Stima molal. Miare kacha. Onge ni duty monyalo kata wacho ni gini rach kama. Apenji. Don't represent. And the law is very clear. The law is very clear. The work, the county government, and national government is very clear. There are functions that were devolved. There are functions that remain with the government, the national government. Stima, umeme is a function of the national government. Road, puodhoni, maoko gunya kabiro Kisumo. Okalo counties adi. Adek. Siaya, Vihiga, kod Kisumu. Kose? Nyanza kanti yore mabende bayo moyango mag Siaya. Penjo ni man. Mapenji no. Penjo ni man. Kawijo penjo no be. Penjo ni Nyanza ka kiwuothe. Bende nitiere lerni moko mabeyo moyango mag Siaya mabende sani kore ywako ni. Nyanza ndeni reche. That's the truth. Reche kabisa. And most of those ndeni marecho, most of them are national government functions or national government roads. Recho kabisa. Look at the amount of money we make the counties. 15% of the budget. 85% going national. Let me tell you, these counties are suffering. Lerno gimoro kandie. Atio gwanda mawacho ni moluor governor Masai James Orengo kar mondo tine jo Siaya to weyo. Oluoro mana tunge piny mag Kenya. To kotinu kaka jo Siaya. Steve asewinjo ka jomang'eny wacho wachni. Itich nitie gimoro ngo delegation. Delegate. Not to abandon. They're totally different. Gima governor Timo not delegate. He has not abandoned. People need to get these two differences. He has delegated the work to be done by the people employed in the county. And delegation means Kamentiere is able monorang ni ticho dinadi. He has not abandoned, as people say. Number 2, Sani Governor Onge is coming back soon. To any time, by the governor and Nairobi on a weekend. Friday, Saturday, Sunday, as we plan to go to Linda Mwananchi rallies. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and part of Friday, Governor Ngai Ofiskai, Siayaka. Majoma wacho gani is all over. Akiak magigo lemani. Number 2, anytime in a rally, meaning he has done part of the work. Monego team and delegated what he's supposed to do. Correct the oko or the work jopin. And he's a governor, for God's sake. Orengo is a national leader. Moko mawacho ga village leaders. Saba nono kama Mheshimiwa James Orengo no wuok oko kana gi demonstrate. Oganda ne pan Linda Mwananchi ne dhi wuok oko karongo geto nwanano ka ji nodong' mane udi. Ma nyiso na. Mano penjo maber. Nyen Sabasaba bedi nen holiday. Nen holiday Nairobi, the capital city of Kenya. It was a holiday. Holiday means that no bet udi.
Linda Mwananchi ne konego dhi ndara chieng' tarik 7 mar 7 2026 ne konego bedni gidhi ndara. No, joma ne dhi ndara gin joma nodwa dhi ndara saba pato bet ne an gorengo. Not Linda Mwananchi. Hapa nonego wabed ni wang'eyo pogruok ma Linda Mwananchi and Jim. Jim is the party leader ma Linda Mwananchi. Manyiso ne onge go teko mar mobilization ta ko wacho no wuok ko jok nyalo wuok na oko. Kadier waonge teko. Mana ka Raila Amolo Odinga kane wuok odo ji nalowe. Ka onge teko ka Stevie wacho no. Onge rani manose timre Kisumu mano pong molo Linda Mwananchi. Onge Kisumu ka. Kono mobilization mo miwacho. Babu weno gini nenti. Kono man miwacho. Kadier waonge mobilization miwacho no. Gimatemo wacho ni abende ajime nyalo wuok Nyamayanga ma wuok ji nene wuok kende. Samoro dine se funa wuogi ji no dine wuok kata kode mondo giwuothe no wuoth kende ka. Emu miwacho ni Linda Mwananchi ne kowacho. Linda Mwananchi, there was no communication from our own your tourmate Karoli Omondi, who is a spokesperson. Kasi nene Karoli kowacho Linda Mwananchi tomorrow 7th July, please come out. Kama okume tiwachna, is your spokesperson. Kane ko okume, those are rumors. No kodhi nuka kwa nodwaro. Ngawa. There's no how do I say it? No onge communication from our spokesperson ni wadhi uridara. Kamano Ugenya 2027 Dari Momogi. Ugenya sani nyako milongo ni Ugenya chandre sana. Nyako ni osinindo kech. Nyako ni onge pi. Nyako ni has got poor representation. Nyako mwacho ni Ugenya. Nyako ni nyithinde kudhi school maber. Nyako molongo ni Ugenya. Nyako ni samong'we sani. Samong'we ni. Ojende onge pesi ofuko. Nyine onge pesi ofuko. Wegewa onge pesi ofuko. Omiyo, 2027, mtumishi Jari Momogi, the incoming MP. Number 1, education. Steve Kamabetini, I have the belief ni pesa mimi we national government CDF, that money onge janyuol monego bed ni chulo kata mana siling achiel school, most of the day schools onge none. Omiyo ana wacho njo Ugenya ni kabedo 2027 kadonjo office nyathi mora masomo i day school Ugenya from Rambwa all the way to Masino Katieno will not even pay a bob in day schools. Number 2, an lekna any samweni onego bedni one kod gimilongo ni Center of Excellence, Information Technology Center of Excellence kuom ojende in each of the major towns mantie Ugenya. Some of them are Ukwala, is one of the biggest Kanyumwango. Onego bednitie an ICT Center of Excellence. Manyithiwa biro to timo gimagitimo, there is internet there, gitimo gimagitimo, they learn, they earn money from that Center of Excellence. Mano lekna manyaka na team. Mano nyithiwa koki school, the economy can run. Because AI is a thing, artificial intelligence. Nyithiwa man piny kacha, they don't know much about it. Kwa kilo this ICT Center of Excellence to be ubedo mayot ni ojende mondo donj, mondo an, mondo mang pesa iweche mag mbui. Number 3, which is the most important one, Steve. Any angosiepe from all over. Osiepe gi part of it, any adwa kelo gibiluongo ni entrepreneurial farming. Any waranguru not only gimwa pidho to wachamo. Wan gi pi Ugenya. Pi nitie kamora mora. Why can't we have gik moko manyalo kelo pesa? Minyalo pidh to kelo pesa. Rech, for example. Rech wan gi pi. Wan gi nam. Wan gi aoche. Why can't we do this? Part of this any pesa mawuok is sirikal, and part of it is to legislation. Stevie pinje moko kiseromo 18 years and above tionge tich, sirikal ought to take care of you. Kwati pesa maber
both NGCDF kod pesa mar national government kotigo maber, onge kaka nyithiwa nyalo bedo ni onge tije, onge kaka nyithiwa nyalo bedo ni onge pesa ofuki. Kwalo e mang'eny. Part of it gima wacho en kadonji bunge, the first thing madhi timo, and there have to be legislation, and ng'aka to kochopo 18, the government has the right and has got all the machinery morang nyathi timo ang'owa. And part of it is to empower them. And lastly, 2 weeks ago, I happened to have met Ambassador ma Germany. And part of it, conversation one go in that meeting, then kelo training, vocational trainings, kamora mora, anarange kaka Ugenya. Part of it, and empower the young people to have a skill can never pick up. To have a skill, plumbing, building and construction, among others. That skill they are needed. They're not going to pile. Manyo plumbo kinwang. Part of it is to mondo job that empowerment, mondo gibed skill. So part of the convention manabedo kode German ambassador. Eni gitimo gimaber kabisa Nairobi, a very good TVET institution, maber kabisa. So part of it now actually, why can't we also do the same in Ugenya? Mondo empower jowa. Steve gimutimo kaeni en gimaber. Nikech you are empowered. Ananyalo biro kae because I was empowered. Jowa kosetieko the basic education, primary and secondary, they are not empowered much. Unlike na bunge, and we must empower the young people. Nikech, this future belongs to the young people. To Steve kirango sani Ugenya kaka sani wadak. Number one, schools will be very expensive. Kaka sani, mege, kodwege, sani, kirango simani. The number of messages got calls. Nyathino Oluong University, kaka timra onge, agonya managpado kaka wachega Ugenya. Kaka gitimre sani onge. Why should I, as an aspirant, kao nyathetiere school gu pesa and the government exists? It's a failure of the system. And all this, not because pesa onge, it's because of the poor implementation of the policies mwango. And that's part of it. Manelikna, majogenya rawinja. This is the real deal. Mako jogenya. Joma biro ka gihinga gik mang'eny. Moko gihinga gidongo moloya. Gin gi del maduong' moloya. Wigi dongo moloya. Gin gi pesa moloya. Lakini an gima ng'eyo nan gwich mologi. Miyauru telo. To an okabedo mheshimiwa. I'll remain to Mishi the servant. Mundaloko Ugenya jowa. Pesa mar NGCDF dhi tiyo godo yo makare yo machalo nade? Number one, integima a number of members of parliament timo, which is very wrong. Why should you go ahead and buy a new bus at 8 million Kenya shillings? To school ni onge laboratory. Why should you go ahead and buy a bus of 8 million Kenya shillings? To school ni onge buge. You as a member of parliament to represent the constituency, why can't you push? Because it's only the lower, that is the kindergartens, are run by the counties. Primary and secondary and even universities are run by the national government. You are a member of parliament of Kenya. Why can't you push some of these things? Mondo, the CDF to do the most necessary, not the most ways to make more money. Some of them, bus quoted is 10 million, bus one wanted 6 million, member of parliament chamo 4 million. That's what happens in our constituencies. It beats logic. Why in your bus to buge onge? Why in your bus you punje onge? Why in your bus lab onge? How do you expect these children and these learners to understand what science is? Ka onge lab.
onge libraries poorly equipped to anyiewo bus. Nikech dhano bro neno anyiewo bus. And most of these buses are misused and being hired left, right, and center in a very shady ways. My principal beko pesa. They're wrong. So part of it, because resources are scarce, CDF and pesa matin. Why can't we use it better? And part of it kakana the tiyo kode. Number one, somo. Nyithindo nyaka. Si bora elimu bora. Nyathini ko the school first. Onge jamii mabo chulo kata siling achiel in all the schools. Number two, onge nyathi mabo koso book. School number three, all the laboratories are going to be equipped. Mano eka wanyalo kelo nyithindo mariek kendo manyalo compete outside. Another local school in Ndenga Secondary. Local school. Steve. Kawaneka dhika kotho joreti wondegi wia. That's the school that I went to. I'm here. It was not easy. It was not easy. And that school up to now is still struggling. Why should we? It should not be. And our bus. Why should we? Let's empower schools. Let's equip our schools. Equip our schools. Our children will come out, our learners will come out much equipped than doing some of the things that we do. Why should you go ahead and build 8 classes? To classes we build 8 to why can't you build 2? Part of that money, irango joponye mabiro, then you think donjika to school dhimbele tipuonjo gi maber. Why should you build 8? MKH, there's a contract mar class. I'm 3 million class achiel, 2 million class moro, 5 million another class. At the end of it, I say make 12 million shillings. That is wrong. Wewe mibadi kukwalo pes jopiny. Kengi maber. Erokamano, ma penji nyalo nyisowa kech en gima bende koro temore. Jomoko bende wacho ni nitiere county assembly. Apenjo mani keje Siaya county assembly ma Siaya okosebedo katiyo na jo Siaya na makare to mlungu la kata mana corruption bende osebedo ka betie. En yo mane ma samoro MCAs nyalo kwalo godo omenda ma japiny. Erokamano. Gima jopiny onego ng'e ni an MCA timo the same things my member of parliament timo in the national government. An MCA legislates, an MCA represents, an MCA does oversight. To wewach kaka Siaya County. Siaya County for a long time, the oversight has not been very nice from the MCAs. Reason best known to themselves. Number 2, gima kwa jopiny be ni next time kwa di yiero. Wayieru MCAs that can actually do these 3 things. Because Steve, I can tell you, some of the wards in this country, including Siaya, kirango the MCAs manoyier. Tiwacho nyithinya sayo nego par maber. There are people that can't fathom what a policy is. They can't. To part of it, any kirango Steve kata MCA wachak gimomiyo mibadhi be ng'eny. Wachak gi MCA, for example. Why should an MCA spend 20 million shillings in campaign for a ward? To an MCA, the salary is about 230,000 shillings basic. Kogoyo from about 164,000 net. To not take 20 million shillings. There's money that comes to the wards that MCAs actually run with it. Pesa ni part of it iwinjo ka iwacho ni obug ndara kacha, olos ndara kacha, tiwacho ni MCA mancho loso. Part of that money is being stolen. Number 2, MCAs, a number of MCAs, timo biashara kod counties. Some of them have companies. Some of them are suppliers to the county, which is very wrong. It's conflict of interest. That's how we qualify stopping. And the common 1 million T add 0 to 10 million. Pesa ni quali counting en kabisa. Mogik kaka pesa kwalo.
a lot of MCAs, they are really in their wards. Kaongi Mombasa, kingi kama. To kirango kipenyo nyawa. Give us a report of Kumanchu I. Give us a report Manchu discuss. That is actually beneficial to the people more representing these wards. Nothing comes out of it. It's allowance left, right, and center and per diem. And part of it, there's no report that comes to it. To kirango the Senate committee under the leadership of Senator Otieno Kajwang. Kirango some of the queries that even come out of that committee. You ask yourself, where are the MCAs in terms of oversight of the counties? And across almost all the counties, critical questions have been asked, including a mere report that are not coming out of the county assemblies. The county assemblies are the biggest, weakest link to devolution. And this must be said. Tujapenya kwa yo, gumuolo, nukwa dhiyero. Warangu rijo manyalo timo gigi. Nyono mbunge mari moriti mbunge. MCA benen mbunge mari ma county. Oloso chik, onego bedno chungni, to onego bedni orango kaka county. Tiyo pesi kaka japiny. Pesi madhi county kaka japiny. Onego bedno orango. To kiero mbunge makata mana ABCD dako wach. How do you expect udhirango pesa other than the Lamo governors? Mono ginwang pesa, mono gitum keep on doing government business. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang' pod wan kande kaachiel kod mtumishi Jerry Omogi. Kwatieko nyisa ni wechego mag njorere kaka idhi kedo godo mabende osebedo ka en gima bende koro nyayo kwe. Erokamano Stephen, that's a very pertinent question. Mano penjo maber kabisa. Njore ikelo kod joma onge pesi ofuko. And part of what I said, eni nyithiwa have to be empowered. Ka ng'ato dich, okobidhi maki noturo ng'uti iyo. Kecho dich odhi tich oduogo. Namba 2. Kata bir manan pesa ni ofuko, jonjore nyaka bedi 1 2 3. Part of it eni abotiyo machiegni kod tend obila ma Ugenya kod Masia County. Mondo ranguru kaka gik moko mielo tim. Mokwongo eni wacho jowa ni njoro ken gima ber onge kuma tero wae. Nego ng'ato ken gima ber onge kuma tero wae. Namba 2 eni joma recho ikindgi be nyaka maki. Investigation kata nondo nyaka tim nyaka mogik bung'ani ter iyo dang'ech. Magi gik monego bed ni timo. Kwa namba 1 eni I will make sure ni wa empower joma tindo youth nikech gini magi kelo gigi. Namba 2 eni wuoyo kod police. Nikech mani gima nyalo timo security the national government function. As a member of parliament, eni mondo wuo kodgi mondo ranguru kaka wanyalo konyo in terms of mondo bed garita makare e gwengewa. Erokamano kuom Gajwang' kokamana ka thuolo makende magoni. Erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo. Erokamano kuom ote magi mabende unawasilu kanyo kuom Gajwang' kuom thuolo mare mikao na kuom Gajwang' en gima ber kabisa kuom kete mane chunyo nagi TV kande kwa kenu kacha chenro achiel kachiel kawuok studios mago mag chunyo nagi TV wamor kabisa kendo bumedo kelo ne kacha wale mpogre ponono ibende in kaka janeno de gombo no michope studio mag chunyo nagi TV wan kanyo gi namba mbenya logo kata nyalo ote magi Facebook page mama chunyo nagi TV kada mana TikTok chunyo nagi TV wiki will ma subscribe YouTube channel mama chunyo nagi TV wan bende gijo mabende ni to kamera kande motimo tich matek kabisa maneno ni do cheno ni achiel kachiel yono makare wan kande kachiel koda picha maro longo ni Felix Omondi kachiel koda Kelo Jen wan bende kande kachiel kod Maureen Oren kuom Gajwang' Gimedusa machendo ni longo ni Nelson Mandela Okore Word of Fonyo Jerusalem Dala Maler nyakuram Gajwang' kapok watieko to wachni mogik ne japiny. Langu la mwisho niruhusu niongee kwa lugha ya Kiswahili. Umeruhusiwa. Asante. Langu la mwisho ni kwamba Wakenya tujaribu ya kwamba tusiwe na vita, tusiwe na vurugu, tusiwe na mambo ambayo yataleta vifo na kuumia kwa sababu ya mambo ya siasa.
sisi kama Linda Mwananchi tukija kule Homa Bay, letu ni kwamba tukitoka Homa Bay tutoke salama salmin, turudi nyumbani kwetu, na wale ambao tumeongea na wao kule Homa Bay pia wawe salama, nasi tujue ya kwamba Kenya ni yetu sote, na nilivyosema ya kwamba ukabila ni upumbavu. Asante. Erokamano madung'any kuom gajwangiro mabende nwan godo odiochieng' ma kawuono en keke anyang' kapod in e pi. Mane tachoni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo Wan Oritu Masan. Ma en duond onagi.